Amosi ni misawa nyakwara Mogajwang' en thuolo makare kendo mwarome twak e weche manyien. Ka odiochieng' ma kawuono wadhi twak e wi ywaruok e riwruok mar NASA. Akia ni pod entiere, akia ni ne osetho. Wadhi ng'eyo mathoth e wi ywaruok moteno duond riwruok mar NASA odiochieng' ma kawuono. Ka marwaki e chenro ni nyinga Chris Owino. Odiochieng' ma kawuono bende wan kod mor mar bedo kod migosi Moses Oburu ma en jakanyo mar National Executive Council mar duond od bura mar ANC ma en achiel kuom duond buche ma jokanyo e riwruok mar NASA. Migosi Moses Oburu machiegni e Lolwe TV. Erokamano. Mana kase wacho wan kod migosi Moses Oburu. Moses Oburu en member mar National Executive Committee mar duond od bura mar ANC motelne kod migosi Musalia Mudavadi. Ka wachako Moses, wadhi ng'iyo duoko mar yiero madundo ma Kiambaa moseland duoko mare kod duol mochung' ne bago yiero e pacho kae IEBC kama jachung' mar duond od bura mar UDA mano migosi John Wanjiku Njuguna ema ne obedo jaloch. Iparo ni yombo mar UDA e kom od bura ma Kiambaa nyiso ang'o kipimo kod yiero maduong' mabiro? Anya wacho ni yiero mar Kiambaa matin manotimre mar Kiambaa ka giduoko kar mane mbunge gi ma Koinange no ema Nyasaye nokawo. Inya ng'iye gi yore mang'eny. Yo mokwongo en ni nitiere weche ma jokanyo nikech mano oganda Ker Uhuru Kenyatta. Nitiere gik moko ma ok gimorgo kuome. Koro achiel kuom yo mi interpreter minya mi gino en e duoko mineno no. A gitemo protest. To gi protest e yore ma e weche ma achiel ariyo. Mokwongo e jogi jokanyo nikech nane campaign kanyo. Ne wakonyo Jubilee. Ne wakonyo Jubilee. Jatelo nooro mondo wadhi washirikiana gi jo Jubilee kwamanyo wakonyogi manyo ombulu kwasekonyogi sero ombulu. To ninya neno feelers e pap. Nitiere kaka ne nitiere protest. Giwacho ni ng'ani ne giyiero to ne ginyise ni kik mondo otinigi. To en gineno ni kar tiyonigi to odhi omakre gi ng'ama ne gineno jasigu. Koro ema gineno program. Koro mano achiel kuom interpretation ariyo. To ji kik par ahinya ni jogo ohero Ruto. Jogo kaka naneno jogo kohero Ruto. Ne gi lean kuom Ruto nikech protest mondo ginyis Uhuru ni bwana ok itiyo kaka nonego bed ni itiyonwa. Koro en protest. To pinyno nitiere gik moko mang'eny matimre ma ok wang'eyo nikech naneno dhier moro kanyo ma dhier moro ma ok apar ni dhier nya bedo kanyo to gin gi ker. Ndio ndara to otim mang'eny, ndara ineno kolosre maber, onge potholes ndachego, lakini dhier tineno ka nichiwo chiemo, gima ok ane ka timre thurwa, ka nichiwo packages mek chiemo to ji ne laro. Ji ne laro chiemo malich, gimoko otimre ga thurwa. Koro kanyo nitie weche mang'eny, besides politics, nitiere weche mang'eny, nitiere pogruok maduong' mar mantie kind joma omew, joma ni godo to gi joma odhier. Gap no duong' kabisa. Koro ahinya ahinya wuon to aparo ni gap no ema kelo shida. Divide mar joma omew gi joma odhier e gap maduong' kiwe kuom siasa. Ma itemo nyiso nyakwar Ramogi maneni sani ni yiero madundo ma Kiambaa ne en e kind Ker Uhuru Kenyatta kod jalupne William Ruto ma ok ne en e kind Kariri Njama mar Jubilee kod John Njuguna mar UDA. Mano en adier to ok en very direct. Ok en very direct. Ne en protest. Jogi nyiso Uhuru ni bwana, in wuodwa to ok itim gimoko kaka wadwaro. Omiyo mondo wanyisi ni wakun kodi, wami bwana ni komni. Mano e gima timre. Ok ni en wuodgi but gikun kode. Ing'e ni ji kun ga, ji nya kun, inya kun gi nyawadu to kun ok en kethruok. Ok en sigu. Koro en na kun. Gima nyiso jo en kun ma gikun go gi Ker Uhuru Kenyatta. To konya timo gi kaka gidwaro, to ang'eyo ni pod en wuon-gi ma gihero, en rwadhgi ma pod gibo chung' kode. Un kaka duond bura mar ANC ne un e gweng'. Kendo iwacho bende ne un e Kiambaa constituency. Maybe inyalo lero ni Nyakwar Ramogi, ang'o momiyo oganda ma ok Mount Kenya region okun kod Ker Uhuru Kenyatta? Ne gitimo Juja, ne gitime Kariri ward, gitime London East ward, kendo giduogo gitime Kiambaa. Ang'o momiyo gikun kod ang'o ma ker timo gi marach mok morgi? Nineno maber, nitie gik mang'eny miwacho. Ineno ng'eny jogi giloso giloso ka gitiyo gi duond jotendgi. Isewinjo gik ma Moses Kuria gini wacho, gik ma Ichung'wa gini wacho, gik moko ma ka ng'anene ng'anene senator senator ma Kiambu ma ng'ine ma Murang'a Irunga Ng'anda wacho. Nitie weche ma giwacho. Gin weche ma ok onego bed ni ikawo. Ng'enygi aparo loso ka giluwo gik ma japiny wacho. Japiny no ok mor gi gik moko mang'eny ma jatendgi timo. Aparo otimo gik mabeyo to PR mare kinde gi kinde gi oganda ema ni piny. Gik motimo ng'eny to mabeyo nikech kata BBI no ok rach. But PR kaka ne gi approach go japiny ema ne ok long'o. Omiyo yes, yes, gi jopiny. Tudruok mare opogore. Kaka notudre kodgi before 2017 opogore kaka otudre kodgi. Apa nobo neno ni ah, jogi nosemiyo ombulu, abe adhi kuma adhiye. I mean, what is the en ang'ono? Koro mano odwa mondo o review gine relation mare gi jogo mondo tudruok mare obed malong'o gi jogego nikech pod otin, pod odwa pod otin, odwa mondo obed gi influence e oganda no higni mang'eny nikech pod otin. Owe telo ka en gi higni madhi 60 gimoro matin. Koro onego review te kinde gi jogego. Giher gihere, lakini kun ema gikun kode. Koro kun ema onego ng'e ni nikech kun nya wuok e kun madonj e sigu kok omend. Omiyo obe jomoluore gin jomoko ma be giloso githiano wach. Ing'e ni gik Murathe gini, Tuju gini. Ing'e ni siasa en kisera. Koro kithiano wach sate sate ithiano wach inje ibo timo ang'o. Japiny ni en ng'ama ok yot. Nikech japiny ni emondiko jasiasa. Omiyo dwaro mondo ker odog chien, okaw thuolo obed gi jogego mondo ong'i ni to oganda na akoso nwang'e nikech usegera ugola piny muketa nyaka bedo muketa bedo deputy prime minister muketa bedo nyaka ker mar piny. Mago jomomiyo Uhuru Kenyatta en Uhuru Kenyatta. Koro kun gi no monego bed ni koro odhi odog piny olos kodgi otherwise en ana en joge ohere pod ohere en an gi kun kode. Ma migosi John Njuguna mar UDA ema odhi bedo jaod bura mokwongo mar UDA moyier kendo duond od bura mar UDA kaka wang'eye ema jalup ker William Ruto dhi tiyogo e laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Iparo ni ma loch mar UDA kar od bura ma Kiambaa e kaunti ma Kiambu backyard mar ker Uhuru Kenyatta nyiso ote mane monyiso ker Uhuru Kenyatta? Bende onyiso ni Ruto inroads mosebedo ka o make in Central Kenya are paying off kose? Ing'en ka bed Ruto to daluor nikech perception ma Ruto mosebedo ka jopiny neno ni Ruto omako ombulu japiny ma Mount Kenya te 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 te. Tija neno kata yomoni en gimoro ma it was neck to neck. 1%. Mano ok en gine ok en strength minya rely on ni idwa yombo go nikech jogi gin jomoko ma very fluid. Anyisi ni ok ni gihero Ruto. Gima ombulu nogolo en ni gikun gi ker. Ok ni gi ginene gi gin gi sigo kode. Kun ema gikun go. Word no underline ni kun. Kun there can be reconciliation. If ng'ama gikun gini, ng'ama gikun go ni okawo hatua modhi oloso uhusiano kindgi gi jogego. Omiyo Ruto kik kik jopiny ng'ato ng'ata nene ni Ruto koro okawo kuch Mount Kenya nyalodia. No. Ng'i competition no. It is there been ineno ka Ruto odhi kuno pap te luwe. Bed ing'eyo ni nyocha bedo neck to neck. Donge ineno ka Muguga cha Jubilee okawo. De bed ni en gimoro gi wholesale de bed ni Muguga gikawo kata percent do bedo kata a percent you know difference mar ma Juja opogre gi difference maka. Akeni iseno Ting'e gimomiyo? Nikech party ma Juja cha en party mar Moses Kuria. Jadala, jaod, jadhot. Mind is stiff. Stiff. That means the nyalokre, nya tilt anytime. Nikech voter turnout en 44%. 44%. Manyiso ni the remaining 56% Yes. nyalo ga loko duoko mar ombulu ni e yiero maduong' mabiro. Isewacho, isewacho. Bo timre kama, to bo timre kamano. Jolony e weche mag siasa kaachiel kod jood bura mag UDA ne owacho ni ma en litmus test ni kopo ni UDA oyudo loch e yiero ma Kiambaa mane giyudo to ma dhi nyiso ni jalup ker William Ruto dhi bedo kod a walk in the park mar kawo kura ma Central. Koro iparo ni loch mar UDA Kiambaa en a big plus ni side mar Ruto kose en ana mana kwasewache en a by election? En ana by election, en a plus mar by election. Ok en a litmus test. Aonge litmus test kanyo. Ing'e jomoko ogo kura, ng'eny ni joma ogo kura. Koro be ing'e pach jomoko ogo kura go? Be ing'e ka bed ni gihero kuro Ruto, de bed ni gigo de gigo kura ni UDA no nyalodia. To neno litmus test be nitie dynamics moko ma wakia no amo timre kindgi nikech it is very close. Yes. Very very close. Omiyo ng'ato kik wach ni Ruto pek, pek Mount Kenya, no. Kun, I insist ni en kun ma jo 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 jo, jo oganda ma Kiambaa nigo, nikech Kiambaa no mano dala go uru. Mano dala, mano odgi. Mano gweng'gi. Yes. En a kun, to kun en gima ilosoga. En a gikecho kod jatelo. To mano gima ibo los. Iparo ni bende duoko mar yiero ma Kiambaa ni omiyo team handshake, un kaka team handshake because NC ni team handshake, omiyou lesson mondo udog back to the drawing board. Kose iparo nang'o? Handshake ni to ok wani ahinya, handshake ni en wanana welo. Wuon handshake en ODM gi Raila. Ma en- Wanana welo. Wanana welo nikech wadwaro kwe bende. But kuom adier kata ibe ing'eyo, handshake ni en gir ODM gi Raila. Lakini because wan wa jo amani, kama nitie kwe, kanyo be inyalo yudowa. Though wan on One Kenya Alliance. One Kenya Alliance. One Kenya Alliance en twak ma ochakre, en twak pok obedo coalition. Yes. En twak madhi nyime. Twak madhi nyime madwa riwo jo Kenya mang'eny kata Raila no warwako iye kanyo, Uhuru warwako iye kanyo. En twak pod idwa neno ji mang'eny. En ji mang'eny kata na NASA nochakre e od ANC. Jachak NASA wuon wuon en Musalia Mudavadi. To ing'e ni ng'ama muol monyiso Raila ni bwana iduong'na ginene kaw gini ringo. Omiyo nyaka ing'i wan jomoko ma very generous. Jomoko mohero ohero oganda to ohero ginen. Chunygi ng'won. Chunygi ng'won wasekonyo. NASA no ne en girwa. Joka ne nitie gimoro ni kod. Magiwe kod gino nikech kod gino ne onge traction gi jo Kenya. NASA ema nomako piny. Omiyo One Kenya Alliance ni ka gineno ka NASA nochakre mayom wacho ni NASA ni dhi kanye momago duogo kwako kiny. E kaka ng'igo One Kenya Alliance. Ikelo wach mar One Kenya Alliance. Un ka duond od bura mar ANC, un mun so vocal sana mar wuoyo riwruok mar NASA. Shida maduong' mar ANC kod riwruok mar NASA en ang'o? Ma koro sani wuok e NASA udhi loso riwruok mar One Kenya Alliance. Shida maduong' e NASA en ang'o? Politically NASA ne wawuokie chon. En gima nikech gik mang'eny mane osetimre mang'eny mang'eny e siasa ka gima achaye gandhoga gik moko ma are not right. Ne notieko spirit mar NASA nikech NASA ne wuotho kamoro achiel ne wawuotho kanyakla mondo wager Kenya, waduok kwe Kenya, walos uchumi mar Kenya mondo dhano obed mamor ka gin go pesa ofukegi, ohala dhi mbele, ushuru ni piny, gik moko mamiyo piny bedo gi long'o. Piny ji bedo gi nyithindo nyalo somo maonge ni riembo gi e fees mar school. Kane NASA koro jatend NASA kane wasemiye Raila ne en Raila to notame kwako dhano, kwako oganda. Kineno ka nodhi e handshake owacho ni noloso gigo kien. Gik mang'eny notimo kien. Koro ing'e ni ka ng'ato timo gimoro kien koro ok unyal ng'eyo gima nene pache kata mpango mane en go. Koro ne wan welo e ot mane wagero. Koro kisebedo wendo e ot migero donge imanyo thingira moro midonje. Mashida maduong' mar NC kod NASA en Raila. Go gi ODM. Raila kod ODM. Eh, eh. Raila otimo ang'o marach? Ang'o ma Raila notimo ne NC marach momiyo dak uduog e riwruok mar NASA? In i jafwambo. Gigi undiko pile, jogi loso pile, Adwa ni tuwinjogi. ilos kod japiny, inyis japiny wuon. Eh. Ka wandiko Gigi to iwinjo- iwacho ni mago gi creation of the media, koro migi ni wuon. Gigi iwacho, gibiro giwacho gi ka. Eh, kaka Musalia ng'ama onge tich, ng'ama ok nyal konyo, ng'ama kata jogo ok onyal riwo, achaye. Ing'e ni achaye, onge gima duong' ka achaye e siasa ka. Ni in inya, in ichaya ni an aonge gima anya konyi. To Musalia no kane wadhi e campaign, Musalia no, ndege mane Raila ringo go e campaign mar 2017, chopa noringo go ne ma Musalia. 3 months. Be chopa en pesa adi per day? About 1 million. Ka chopa mar ng'ato, pawe mani komboa kuonde gi Nairobi gi, Musalia mana chulo. Nikech en mana en manager mar campaign. Joma ne wacho ni bokelo pesa ka Jimmy Wanjigi gini ka, nok okelo pesa. Ko campaign ne en dry. Koro ne chuno Musalia odhi ofuge all the time mondo omany oket pesa mondo wichkuot kik bedie. Ma ng'ama pod ichayo. Koro ioro ji ioro ma yany ng'ane Mbadi gini yanye left right, Sifuna gini yanye left right and center. Mano ok onyalo, mano ok en ungwana nikech ma en jatend mo, jatend oganda kendo en jatelo mosebedo deputy prime minister, osebedo finance minister, Vice President. osebedo vice president. Ma ng'ama en ng'ama omuol, is an aristocrat. Ng'e mag aristocrat gin jomoko kaka Kibaki, jomoko ma ohero ungwana, jomoko ok los alosa ayanga ng'ato kiwacho ayanga. Gin joma they when they speak, when they open the, ka giyawo dhogi to gilo gik ma substance, gik moko nya winjo tichako iparo itimo reflection. Mane mane Musalia. Koro gik ma oyumo oyuma mang'eny gima nomiyo koro wacho ah, kanyo ok anya donje, kanyo aonge. Mane kinjre, mane kethruok mar kindwa. Lakini that is political, but it's as I can tell, anya nyisi ni ok en personal. En ana ema nyisi ni politics. Politically, jo ODM gi Raila Odinga notugo siasa marach. But nothing personal. Ma nitiere thuolo ni Raila kod Musalia Mudavadi nyalo duogo kendo ti kanyakla motelo ne yiero maduong' mabiro. Kaka osekete jo, kaka osekete jo chama na one direction. Ka Raila oyie siro Musalia lwedo. Kende It cannot be the other way round. Yeah, osekete kamano. Musalia up to the ballot. Ang'o miyo un kod geno ni Musalia ni ema nyalo dhi yombe yiero maduong' mabiro ka osire lwedo kod Raila? Ang'o miyo nyaka obed endorsed kod Raila? Dak ochung' kar kende. Musalia dhi chung'. In mikele wach endorsement. Endorsement Musalia pok owacho nyiso ng'ano ne endorser. But Musalia has endorsed Raila twice. Winj winj no winj winj baba. Musalia has endorsed Raila twice on record saying Raila nitie video kata good dhi archives ruben no video. Raila has never endorsed Musalia. Musalia has endorsed Raila twice. What is wrong with Raila endorsing Musalia? What is wrong? Musalia has endorsed Raila twice. Ose endorsed Raila diriyo. What is wrong? Ka Raila bende ochoro lwedo. Musalia ose endorse Raila diriyo. Kata mana Uhuru Park 2017, Musalia ema nosolo endorsement ginene mar NASA. Mowacho ni en ok ochung' anything. En ok obi chung' gimoro amora. Lakini owen Raila, odwa endorse Raila gi ng'ene gi momiyo gi nyaka NASA. Mano be ng'ama pod iwacho ni ng'ani odwaro endorsement. Mano be pod inya wach ni ng'ani manyo endorsement. Ng'ama ose endorse diriyo. Gi mwandu ne to gi support ne mare. Ma un kaka NC onge dok chien. Musalia nyaka bed e ballot box. Gima wasekalo nyaka NGC last year. Wase nyane wagolo watimo nyaka resolution mar NEC. Musalia to the ballot. There's nothing else. Either he's winning or losing, but he's on the ballot. Onge two ways. Jalup Ker William Ruto kane otimo twak kod od fwambo weche moro e pacho kae, ne owacho ni kong'iyo duond buche ma e pacho kae, duond od bura ma onyalo pimo kod UDA man kod national outlook moting'o ogendini ma pacho kae mangima en mana ODM. Kane owacho ni duond od bura mar ANC motelne kod Musalia Mudavadi, Moses Wetangula motelo ne Ford Kenya kod Wiper mar Kalonzo Musyoka gin duond buche mag kor gwenge, village parties, village political parties. Inyalo wacho wach ang'o e wach ma kamano? Jalup ker mar Uhuru Ruto odhi chung' gi chama miluongo ni UDA. Mbunge mar UDA gin adi? Ere koyudo Njuguna John? Nosechungo ker karang'o ma Kenya ong'eyo ne en ochunge? Nosega chung' e ker. Apenji, nosega chung' ker. Nosega chung'. En en gi gine mane mar wacho ni jomoko gin village. En gi mbunge achiel ma Kiambaa. En gi mbunge adi? No, reality. Really, Ruto ochungo ng'ato Matungu no en namba adi? Adek. Adek. Yes. Ochungo ng'ato Kabuchai motiyo gi pesa mang'eny outspend everybody. Noyudo kura adi? Was less than 10%. Yado ochungo ng'ato ka ginene Kisii iluongo nang'o cha? Bonchari. Bonchari. Ne namba adi? Adek. Mano ng'ama pod nya wacho ni ng'ato ne en national. Bwana nyaka ibed ni isedhi e gino mi ineno iwe wait mar ng'ama bedo ker boneno next year. Bang' election magi gin hot balloon air. Magi gin mokwongo ker no pod en ken deputy en jalup ker. Otiyo gi aura gi gine gi state machinery en gi airs mek deputy president. Omiyo mbi mare pod en mar a sitting deputy president. Ok onyal wacho ni a a bedu realistic. Ng'ani en deputy president. En ng'ama kadhi kamoro nyaka security bi, ang'o no bi, mobilization obed timne. Ma ng'ama deputy president. Obed noloso kaka Ruto. You must appreciate ni Musalia has not been in government for the last 10 years. Even he didn't invite nokochung kata MCA. To pod iwinje. Pod iwacho wach nying Musalia. Ng'ata ng'ata onge nyalo loso Kenya, siasa mar Kenya ok iluongo nying Musalia. He is a key factor. To ok obed oonge ofis. Pok oketo kata machinery mare mondo obed gi wachako. Yani wan Nakuru weekend mokalo cha, last weekend wan Nairobi, kiny wadhi Nyeri. Wadwa mondo iluwa mondo one kaka wadhi. Piny Okuyu ka, piny Central ka. Wadwa thuthni gi Ruto. Gimomiyo Ruto ne wacho ni duond od bura mar ANC, Ford Kenya kod Wiper gin village political parties, ne owacho ni ANC, king'iyo jotelo mag ANC, giwuok mana Vihiga ama Western Kenya. King'iyo jotelo madito mag Wiper, gin mana mawuok Ukambani. King'iyo jotelo mag Ford Kenya, giwuok mana Bungoma. Koro ne owacho ni seche muromo ka nek mar ANC, nutiyo kod dhok Waluya. An jaluo an awacho ga dho Kiluya. An one of the founders, an achiel kuom founders mo found ANC. Wan gi MCA North, wan gi MCA karibu 200 gimoro. All over Kenya. Wan gi MPs nyaka cha Matuga Kwale. Ing'e gima notimre e yiero mar 2017. Gima algorithm moro mane our credible candidates wa nokwalo mbuch joma ng'eny nokwalo mbuchgi. Omiyo wach moro village party no to ong'e gima notimre. Yiero mar 2017 mano ki ng'ato ked. Mago na propaganda matin but the ground is different. The ground is different. To Ruto be dwaro kech osenon Raila ne ng'a yot yombo. Kech adier adier awanyisie. Ka Musalia onge ballot boxes, aka anya nyisi ni ng'ama jo Baluya bogo nombulu gin en Ruto. Ka Musalia onge box, the only alternative ma Okuyu bobedo go en Ruto. To gana mogo. Omiyo ng'ama Ruto ong'e ni yot yombe e ginene ka en Raila no. Emomiyo ogombo mondo Raila obedie mbele moloyo jomoko gi. Nikech mano e ng'ama ong'e ni yot yombo yot. Yot yombo to owacho ni mae jatelo ma worthy competitor mare modong' owacho ni gin jok madwaro endorsement tu. Raila no osebedo Raila. Ing'e na wadongo. Raila nochung' 1997. Ne nigi kura adi? Isetimo research? Nochung' kende ma onge ng'ama nomiye onge lwedo. Ne nigi kura adi? Unless wadok e Raila ne nigi kura 600 gimo, 600,000 600 gimoro. 600,000 gi gimoro. In fact, adwaro ka nochopo 600,000 gimoro. Kane onge ng'ama onge lwedo. To that kura ne en mar jaluo. Raila ochung' 2007. Ting'e ne nitie gimoro ni Pentagon. Nokwako dhano Ruto, Kalo, ng'ane Ruto, Musalia, the late Nyaga, Balala, Ngilu. Mano was a team. Ng'ato ka ne sero kura mawuok e oganda gi. Mano ema nomiyo Raila obedo gi teko mane en go. Raila ochung' kendo 2013. Donge ne en gi ne en gi Kalonzo, ne en gi Wetangula, pod oriwe lwedo, ginywako kura. Raila nochung' 2017, ne en kendo teamwork. Omiyo wach mo fallacy moro ni Raila to ne en gine a a. Raila strength lies e kura mokel gi oganda moko, mokel gi kingpins. Siasa mwadonje ni en siasa mar kingpin. Kingpins, kingpins ma ineno chayogi e kingpins ma kelo negi ombulu. Donge dhano wacho ni kinde mar goyo siasa mag tribal kingpins, jotelo mag dhoudi e kind gin siasa mokalo. Sani onego bed ni wagoyo issue based politics, siasa mag uso sera ne jopiny. Kenya ka osiepa wewe wuondre, wacho adier mano wuondruok. Siasa Kenya ka first of all we are local, ibedo local mokwongo, ibedo local, koro gibedo national. To local ni jo oganda ka oganda nigi jatendgi. Omiyo kik wuondre Raila cha kama jalo kama owacho ni koro jaluo dhi ema bo dhiye. Koro wachak achaka from home. Kuch kuch jaluo bo dhi kanye? Kama Raila bo wacho. Mano en ang'o? En ok en kingpin. En kingpin ok en. Duoka. En kingpin. Bas. Then To kendo- kingpins gi from other regions. kingpins gi coalesce gin Kenyans. Of course kata gidhi America iwacho ni nitiere kuch Hispanics, nitie kuch ang'ono blacks to donge ineno ka jotendgi ema address rally mar jatelo machung' they come together. Politics is local. It's all local everywhere in the world. Kamoro amora, kamoro midhiye, politics is local. Nyaka inwang' endorsement mar jokanyo, jatend jakanyo. Un kaka jotend duond od bura mar NC, ang'o momiyo un kod geno kuom Musalia? Ni Musalia ema kopo nobedi ballot box kod jalup ker William Ruto, to Musalia Mudavadi dhi yombo mok Raila. Ang'o momiyo un kod geno kod Musalia Ma Mudavadi? ng'ama ma ng'ama is an ma ng'ama Kenya ohero. Ma ng'ama onge wach gi ng'ato. His politics ne gin issues all the time Musalia, unless you want to tell me nyezi Musalia no yanyo ng'a, Musalia no threaten ng'a. Musalia goyo siasa mar riwo Kenya. To owacho gik mang'eny makonyo Kenya. Owacho focus mare en economy. To ong'eyo gi nikech mano bedo kata en finance minister. Ka en kijana matin en 33 years old. Kenya ne en piny saito gi economy noseketho piny. Bo bwana noduogo moketho Kenya, oloso Kenya, mochungo Golden Bag, mo ochako create KRA gini, oloso Consolidated Bank gini, mo oduogo moloso gi donors wazungu gine pes pe, by, aids gi grants ochako biro Kenya, ma uchumi mar Kenya ochung'. Omiyo en ng'ama osebedo tested mobedo tried. Mose en ng'ama ong'ere ni ng'ani nyalo. En ng'ama nyalo bo riwo bo, besides riwo ji oboloso uchumi mar Kenya. Omiyo en ng'ama wageno. To Kenya te be ohere nikech kidhi kata Jaluo, Jaluo bo nyisi ni ka Raila onge to ng'ama oneno machiegni en Musalia. Kidhi Jalang'o, Jalang'o bo nyisi ni bana wan ka Ruto ni gik motamo to Musalia mogone kura. Kata Okuyu ka en Musalia ma ging'iyo. Ji ma oganda te ma Kenya are safe with him. So Kenya sani dwaro ng'ama nyalo riwo ji ma jomoko ok bi feel ni ah ng'ani kokawo to nya bedo kama semo nya bedo kama to oganda wa nya ginene. Mano en Musalia kende ema nya kelo kwe makel piny ma piny bed gi kwe ma ji ti ma ji los, loso, loso, los mwandu kendo. Ere wach mari mogik e wi weche ma jolony mag siasa wacho ni Musalia Mudavadi en ng'ama ngoro kaachiel kod project mar Ker Uhuru Kenyatta. Ne ok en ng'ano ma nyalo chung' kende, an astute leader. Musalia Mudavadi dobedo ngoro dako support Raila. I must go back there. Dobedo ng'ama ngoro dako support Raila gi mwandu ne gi tekone te 2007. Dobedo ng'ama ngoro dako support Raila 20, 2017. To obene en sama koro odwa chung' to propaganda moko ni project. Sama Raila dwaro gine mar Uhuru ma do ng'ama dok jodi mawacho ni gin go Uhuru. Iseneno Musalia timo cooperation gi Jubilee. Iseneno? Iseneno anywhere? Ah, ng'ama timo ng'ama jomage modich gi Jubilee. Gidwaro ang'o? Gidwaro endorsement mar Ker Uhuru. Gin e projects. ODM Raila e project mar Uhuru. Wan Musalia dhi mana manyo ombulu kende. Kata sani wadhi Nyeri kiwan. Kaka ibo rwakwa kuno, ibo neno ka governor gi joge te bo rwako, Uhuru onge kanyo. Ma Musalia ok en project mar Uhuru. We are not Musalia ok en project mar Uhuru, project mar Uhuru kaka ang'eyo en Raila gi ODM. Aneno ka director mara nyisa ni thuolo mar orumo. Ere wach mane mogik minyalo wego nyakwar Ramogi sani? Nyakwar Nyamogi Ajwang', piny lokre. Omiyo bed ng'ama ng'iyo mbele kech wadwa mondo sirkal mabiro wadonjie, wadonjie by right. Kik warit jomoko olos sirkal koro kwachak ni wadwa negotiate wadwa timo handshake no, no. Wabed e sirkal from the word go maonge weche moko ni wadhi kendo wadhi kendo gine kore kaka handshake obedie. Wan gi gik mang'eny wan gi gik mang'eny mathagowa uchumi, uchumi mar farming, wach niang' ni piny, wach rech bende ka sani igero na factories Kakamega to rech to lupo titimo Kisumu gi Siaya gi Migori. Koro gigi onego warang ane to wang'i jotelo manya konyowa kata kwa yiero MCA, wayiero wabunge, wayiero senators, wayiero governors, wang'iye ng'ama nya konyowa. As kang'iyo ker keto wang'ni waloke, waloke pattern, wang'ni wamiye Musalia kura. Erokamano uru. Erokamano migosi Moses Oburu kuom kawo thuolo mari kendo biro twak kod nyakwar Ramogi. Nyakwar Ramogi kiwinje ne watwak achiel kachiel kod migosi Moses Oburu men jakanyo mar National Executive Committee mar duond od bura mar NC kama waloso e weche mag siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Ka thuolo oyudore kendo juma manyien wabiro bet kodi kendo wago mbaka e weche mag siasa ma pacho kae. Oriti masani nyinga Chris Owino.